Mano singo setombulu kagira kore kod kweth mar Kenya Kwanza. Joseph Anyuike men jalup governor ma Laikipia ne osingo ni gibiro tiyo gi yore te mar manyo sir ni Raila Amolo Odinga kod Azimio la Umoja ka gikedo kod weche mosemieno chuodho Odinga kuom kinde malach e gwengego. Those who are saying that Baba cannot be sold in the mountain, that is like selling pork in Saudi Arabia, have been mistaken, because Baba has started climbing the mountain and he has gone very far. The foundation of our competitors is based in pure lies. And what we are doing as Oshindi Kenya is to explain to our people who Baba is, who he means, what he means. And as like you know, a lot of mud has been put on Baba for many years. And that's what we're trying to do, to explain to people who he is and what he means for this country. So we've achieved a lot, and like our coordinators here told you, is that we're climbing slowly, but we're doing very well. And we want to achieve up to 80%. Na kutoka hapa wataenda mashinani katika ward levels, na tunatarajia kwamba katika Kiambu County yenyewe kwa jumla tutakuwa na zaidi ya wafuasi 10,000 ambao watakuwa wanazungumzia mambo ya Baba, manifesto ya Baba. Through the national office tumezindua kamati ya Kiambu ya ushindi, na viongozi wote wamekubaliana tutaenda mashinani kuuza sera za Baba na kiti chake. Josiasa mawuok kweth mar Kenya Kwanza oseo jatend piny Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga kuom gwenyo oganda gi weche madhi ataro mar chike mapacho ka bang' lwar mar buch BBI. Jo Kenya Kwanza wacho ni oganda odich kod dongruok mar uchumi, machindo mora mora maloko chike ketho manasa. Ogai mar UDA William Ruto pod oramo ni winjruok manobede kind Uhuru kod Raila ne obago chendo mag dongruok mane gipango e piny owacho mar Jubilee. Ka josiasa moko bende omedo choro ywak mag dongruok e kinde ma jo Kenya Kwanza ne manyo ombulu ne William Ruto. Ne giloso Mpeketoni, kaunti ma Lamu, kane kweth ma Kenya Kwanza tieko limbene mar ndalo 2 e gwengego. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukafanya hii kazi yote. Amekuja akakoroga serikali yetu, ile chama ya Jubilee ikasambaratika, serikali yetu ikapata matatizo, ile mpango tulikuwa naye ya Big 4 ya ajira ya vijana ya nini ikapotea, akatupeleka kwa mambo ya rege. Sasa rege ndio hiyo imepotea. Walikuwa wanapiga kelele kila siku, nobody can stop rege. Siji Raila lazima kuwe president, Raila ni Mandela moment. Walisema maneno mingi. Jana mahakama kuu imewagonga na nyundo, wamezirai. Lamu kuna big issue ya mambo ya ardhi. Tunataka ardhi zipimwe, hawa wananchi wapewe hati miliki. Jotelo mag siasa motenore kod kweth mar Kenya Kwanza koro dwaro ni nonro matut otime wi chenro mag BBI manyodo thichoko. Jod bura masiro kweth no singo mar chwalo twak mondo gichun janon buge mag omenda mag piny owacho mondo keta yanga omenda manotigo e chenro mag BBI. Jidito ma Kenya Kwanza no siro wach makamano. While we laud the brave decision of a majority of the men and women at the highest court of the land, it is not lost on Kenyans or to Kenyans the colossal sum of money spent by the promoters of this unconstitutionality. We wish to remind the handshake duo and BBI promoters who misused their offices in diverting public funds to the BBI initiative that they are accountable to the public. Zile kaunti 6 za kule Pwani, tukiungana na nyinyi, tuna imani ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutaweza kumuingiza Baba Raila Amolo Odinga ndani ya State House. Ni wangapi wamekubaliana na hiyo? Baba amesema every sub county one product. Suna East one product. Nasema one product. Suna East. Kawadhie County ma Homa Bay wechuge komag chiwo tiko manyalode mano timo odiochieng' ma kawuono
Manyoro noero moko mjosiasa kaunti Mabei pod kwedo weche moko mosebedi kafuong'ore ni duond buch ODM chiwo tiko manyalode ne jochung' magihero e kaunti no. Jopiny bende medo golo pachgi kalure kod okang' ma duond bura mar ODM ne okawo mar chiwo tiko manyalode ne jochung' kom Governor Gladys Wanga. Mokuom gi pako ni Homa Bay ema dipoko yiero Governor mamiyo mokwongo e kaunti ma Nyanza. Kamoko to wacho ni tiko manyalodia ok dial demokrasia mar ODM mabende gisebedo ka gijiwo. Lakini vile party walifanya jana wakitangaza ati sasa wamepeana free ticket bila kwenda nomination. Mimi hiyo kitu imenifanya moyo wangu imekufa kabisa. So mimi nimesema hata kama mtu yote mwenye atakuja hata kama Nevers Kiliro vile alishatangaza yeye anakuja, hata kuja na party gani akuja na independent, mimi nitampigia kwa sababu tulikuwa tunangoja at least tupate mtu mwenye atatusaidia ndio tupate vile town inajengwa. So wao kama wameshaenda huko wamekaa watu wachache wanasema Wanga ametosha surely. Kidera kuja hapa sisi tunampigia kura. Sisi hatutaki maneno ya ODM sasa. Tumechoka na hiyo maneno ya free ticket. Raila tuko na kura yako ni sawa, lakini ya governor utuachie tuchague mtu mwenye atusaidia kufanya kazi. Tunasema kwamba baba mwenyewe amefanya nini? Amefanya jambo la hekima kusema kwamba Mbadi aache apumzike, alafu hao wawili waendelee. Lakini pia Kidero pia ana mawazo yake. Si ndio? Kama ana mawazo yake atakuja ili pengine watafanya nini? Watajielekeza naone kwamba jambo liko. Lakini kila ambacho kama watu wangeenda kwenye debe, in fact consensus is the best for Homa Bay. I don't see any section of the regulation and the articles of the party's constitution anticipating that if candidate A, B, C, D up to F have agreed to support one candidate and then one of the candidates who also ought to have paid an amount of money to contest for election has disagreed with what the other candidates have agreed upon, how is that person being given a direct ticket and leaving the others? There is no law which challenges that if candidate A, B, C, and D, E, and F had paid their money and they are in agreement to support one candidate and the other candidates have opted out and have not attended the meeting to consensus, you cannot say that that is complete consensus. Under the doctrine of exhaustion, it doesn't augur well. Ji ang'wen no witogi magie gweng' ma Kiambogo e tong' mar counties ma Isiolo kod Meru. Commissioner wa Meru Frederick Ndunga emano yango masirano mawachore ne oluwo lweny mar laro kuonde kwath mag jamni. Kandungo chiwo chik ne obila mondo tim apedha kendo chwal nonro mapiyo. Hatuwezi hama completely, we cannot be separated. Lives or bodies as quick as possible because this is not a joke. Very serious rates of loss of Kwa hiki kisa cha majuzi hivi kuna kijana aliuawa na wale wengine wakaja pande hii kulipiza kisasi. So tunachunguza pande zote mbili, wale walioua kijana na wale waliokuja kulipiza kisasi. Na nimetoa amri kwa DCI wafanye uchunguzi wa kina, na yeyote atakayekutikana ya kwamba alihusika atakutana na mkono wa sheria. Hatutaki condemn watu blanket. Hatutaki blanket condemnation. Kuna watu binafsi, watu specific ambao wanafanya haya majambo katika jamii. Tunataka jamii nayo pia iwakane. Wakae peke yao washughulikiwe na sheria. We cannot keep on giving false promise to people. 7 people died here the other day. Merely before 3 months are over, 4 other people have died. I think these are you're not supposed to be like politicians. You're supposed to take action and quickly for that matter. Hao watu wangamia wakifukuzwa asubuhi wanaenda, ikifika jioni usiku wanarudi tena. Na wakirudi watarudisha ngamia zao huku. After kurudisha ngamia, wakati wa kurudi asubuhi wakiwa wanarudisha ngamia huku wataua watu. Kwa hivyo serikali kila dakika wanakuwa askari wako patrol kila dakika, kila mara, kila saa mchana. Lakini ikifika usiku na jioni hakuna askari watapatikana kwa kichaka. Kwa hivyo ngamia sitarudi na tena
Wakiona huko kumekauka sana kama hiyo face ya Matabidhi, wanarudisha tena nyuma ya Kampela hivi, wanaingia na pande ya nyuma, ndio unawasikia wanapanda mpaka unawasikia wako Mtangilia. Kwa hivyo security wakati watafuta, kumbe hawaonekani kwa hii macho, wamejificha huku ndani nyuma. Gikone to duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya ochaka yango odiochieng' makawuono ka gitwako jofwamb weche kinde nyasi makamano. Duond buche motenore kod Azimio osingo matimo campaign ma kanyakla kochakore odiochieng' makiny e sero ombulu ne jachung' margi matend piny Kenya e yiero ma higani Raila Amolo Odinga. Jafwambo marwa Chris Owino miyo ler mathoth. Tok rito kuom thuolo malach, gikone to johera mag riwruok mar Azimio la Umoja nyalo neno kampen makanyakla mar duond buche kod jodito duto e bwo duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition kochakore odiochieng' makiny. Ma en singo mane ogol kod jodito mag Azimio e kinde nyasi mar chako ayanga duond bura makamano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. There will be a coalition political party in Kenya known as Azimio la Umoja One Kenya. Kuanzia hapa we will be moving forward. Hakuna makasiriko, hakuna madanganyiko, Kenya mbele. Kagitwa kod jofwamb weche bomani maduong' ma Nairobi bang' keto kokgi ogirimiti mar tiyo kanyakla, josiasa motenore kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso mor margi kendo singo mar goyo debe ne jachung' mar Azimio Raila Odinga gi chuny achiel. But I want to say that our presence here is in itself a statement that Wiper is firmly on the table with colleagues in the Azimio la Umoja One Kenya coalition political party. Nyasi makawuono otieko luoro kod kibaji manyocha osebedo e wi chung' mar Kalonzo Musyoka e kweth mar Azimio la Umoja bang' rem yuoro e romo mag siasa mag Azimio kuom thuolo mar jumbe 2 bang' kane osidh Raila Odinga kaka jachung' e kom tend piny Kenya. And we'll cover the breadth and width of this country campaigning for our presidential candidate, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. And in that journey, you will see His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka take a lead role in these campaigns, as will other leaders of other political parties. From here, we will speak with one voice, we will act with one objective, and we will give our team leader the necessary support, and our team leader here being the Right Honorable Raila Amolo Odinga. We will work together in the most decent manner, led by our President for the 5th term, Raila Amolo Odinga. Jotelo go bende oyango ni gibiro loso chike madhi tayo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition koting'o nyaka chike mag Welo. After this coalition is registered, we will sit as the leaders of this coalition to discuss how we are going to conduct our affairs in the coalition. Motelo ne mano, jodito mag Azimio ka otelnegi kod ogai mar ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka kod Gideon Moi oromo e seche mag onyango. Bang' ndalo mathoth mag twak e kindgi, jodito mag Azimio koro osingo mar timo kampen makanyakla e chenro mar manyo ombulu ne jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom report ma chal kamano. Ka wadhi nyime, duond bura mar ODM ne oketo ayanga jochung' madhi laro kombe mopogore opogore kod otiko mar ODM motelo ne welo mar duond bura mar ODM e kaunti ma Migori. Welo ma Migori gani tim tarik 13 dweni bang' kane board kata duol motelo ne yiero e ODM nochoro chenro mag welo e kaunti no. Jo Juma miyo ler mathoth. Romo no mane obagi lap ma posta e bomani ma Migori ne yangi ne jopiny jochung' mag otiko do mar ODM malaro kombe ma opogore opogore. Jotend siasa mawuok e kaunti ni ma Migori kod oko mare ni do thuolo mar go siasa e twak margi kod jopiny. Raila atahakikisha kwamba iko pesa itaingia katika mifukoni mwenyu. Hiyo pesa ni pesa unaweza tumia, uchukua hiyo statement, uende upatiwe loan na bank na uendeleshe maisha yako. Hata hiyo pesa watu wakisema ni kidogo, shilingi 6,000,
kwa mwaka ni 72,000. Banki itakupatia pesa uanzishe kazi kidogo kidogo ya kubadilisha maisha yako, ama sivyo? Tukiungana na nyinyi, tuna imani ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutaweza kumuingiza baba Raila Amolo Odinga ndani ya State House. Ni wangapi wamekubaliana na hiyo? Siasa no mar BBI bende ne omienjo e kindro machal koda mae. Jobuno mar da migosi Tinda Molo ne owacho ni wuoth mar BBI pok orumo kata benido maduong' e pacho kae ne owite oko. Ne watero weche 7 e Supreme Court. Kuom weche 7 go, Supreme Court noyie kodwa e weche 5. Tarie mane gidagi. Un kugocho tulogo ndi 5 to joko lowo 2 ng'amoloyo. Koro bang' yiero wawacho ni koro IBC ochak tich to gikelonwa nyingo to wakadho. Apenjo jokanyana. Kose yier baba kaka ker tarik 9 dwe mar 8, nitie gima tamo wachako rege kendo tarik 10. Nitie koso onge. Emomiyo rege is alive. Rege biro wadwa miel nyaka kiny. Ber koso ok ber. Jokanyo pato mar ODM mane chupiro machal koda mae ne okwayo Uganda e kaunti ma Migori ne osipato mar ODM e yiero mabiro. Chiko wadhi yiero Raila Amolo Odinga president makanyo. Ber kose ok ber? Ber kose ok ber? Mimi najua hapa iko chama kidogo inaingia hapa, na wacha niwaambie hapa nyumbani msituaibishe. Msituaibishe. Kama Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president, lazima aingie na wabunge wote. Lazima aingie na governor. Lazima aingie na MCA wote 40. Wakuria wote kule, Wajaluo wote hapa, Wakisii wote hapa. Mimi naomba kwa heshima tuingie katika chama ya ODM. Roma chal koda mae ne ochopie kod jogo eko madhi dwaro kombego mag gavana, seneta, od bura kaachiel kod MCA e kaunti ma Migori. Ero machal koda mae manokejo siasa mopogore opogore kwayo margi maduong' en ni Welo mpato mar ODM koro time yono ma oyanga e yiero mabende biro ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma. Jatend migao mar arita Laktar Fred Matiang'i kod jatend migao mar obila Hele Mtiambai okinyi makawuono bagromo moro madundo kod riwruok mar ute lamo kama duong' mane giluoe en rango kenge moseketi mane oni yiero bedo kod kwe. Romo mane okelo kanyakla jo Kristo, jo Islam kod jo Hindu bende ne osingo tiyo kanyakla kod piny owacho mar nyayo kwe e kinde makoro siasa medo tedore ka piny Kenya ochomo yiero maduong' dwe mar 8 higani. The CS and the IG briefed the religious leaders on all measures being taken on the election preparedness by the government. The CS assured the religious leaders that everything humanly possible is being done by all agencies to ensure that the polls are smooth. The religious leaders reaffirmed their resolve to work on and collaborate with the relevant state agencies to enable them perform their duties diligently and effectively. We committed to continue praying for the state agencies and the nation, and further continue to do their prophetic duty to inspire confidence and hope to the citizens in the agencies and in the process of elections. Jotend kanise mopogore mawuok e kaunti Masiano Bagalam makenne jotelo duto te mabende sechung' malaro kombe mopogore opogore nyimiero maduong' mabiro kakano lose romo mane obagi skul primar ma Sikalame. Jotend kanisa okotelni kod Bishop John Mach Godia ma kanisa mar ACK Maseno West Diocese kwa josiasa mondo nyakwe seche magidhi nyime kod timo campaigns magi maduong' mabiro ma piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 higani. Godia bende okwayo joluto ombulu e kaunti ma Siaya mondo bed akicha kaluwore gi kit jotelo ma bende gidwaro yiero komedo kwayo gi mondo giyier jotelo manyalo kelo negi lokruok e yor dongruok. Telo nitie mondo mi olok ngima mar oganda,
kendo mondo mi ngima mag ji olokre kendo dongruok obedie. Nyasaye kaketo ji e telo, oketo ji e telo gi gimomiyo. So jogo madwaro telo mondo mi ong'e gimomiyo telo nitie, kendo ka giyudo thuolo mar telo ni ogandawa to gikelie lokruok. Jogo ma Nyasaye biro konyo mabiro yudo, to nikech ok wanyal yudo wate. Wang'euru ni jogo mowuok modhigo kurago, mana kaka nyathi gumbo dwaro chiemo, e kaka gibende gidwaro chiemo. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima nyar kochia. Nyar kochia, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages, which include bed, breakfast, return flights, and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. Erokamano nyakora Ramogi Joang kuom medo kete Ramogi TV. Nok mar mauta medo molo e bombe koda ka gwenge mapacho ka. Joma tiyo gi nyamburko koda apiko matingo jowuoth gin moko kuom johala makoro ywago lal kaluwore kod nok mar mo. Kaka Walter Nyambaga lero, luoro nitie ni nok mar mauta biro chwalo nengo mar gik mamoko malo. Nyamburko koda apiko laro thuolo mar modho. Mae dang' ni majoriembo osebedo wajumane kaluwore kod nok mar mauta e counties mathoth pacho ka. Piny oru to fuelo medi, piny oyaw fuelo medi, wan wahinyore kaka jopiny. Tesende mag mor nyamburko e boma Nairobi luoro nitie ni nyalo duono kaluwore gi nok mar mauta. Kitembea sasa unapata hakuna mafuta. Kama sasa gari yangu imezimikia stadium kutoka Kiambu, nimeingia petrol station kama ine hivi, hakuna mafuta. Nikiingia hapa naambiwa songa mbele, hakuna mafuta. Nimebidi nikakuja mpaka pale. Hapa ndio nimenunua hii mafuta. So naenda saa hii niamshe gari hapa. Weg nyamburko ywago nengo mar mauta kaachiel kod lal mabiro kod ng'ukruok mag wuodhe apaya. Kufika hapa study mafuta imenikatikia. So nimezunguka, nimeenda mpaka huko industry area, nimerudi huko tao, nimeenda Ola, hakuna mafuta. Sasa sijui hii Kenya yetu iko namna gani. Gari ndio hii hapa. Lakini sasa mafuta hakuna. Sasa sijui hata naenda kufanya nini. Sijui nitaibeba ama hapa obvious polisi wataita breakdown na hii serikali yetu. Moko kuom kuonde logo mauta koro dong' nono kama miyo ngima nyalo medo ridore. Yenyewe hata kama kuna shida kulingana na vile kule mafuta inatoka, na tunaona serikali labda inajaribu kuangalia hii bei yake irudi chini,
hata kama iko na shida, lakini shida si hata vile serikali, shida ni wabunge, kwa sababu wao ndio walipitisha hiyo mambo ya mafuta. Hata kwa hizo nchi zingine kama Amerika umesikia bado nao wanakona hiyo bado shida ya mafuta. Ting koro medo ridore ne jopiny nikech lokruok mag nengo mauta machwalo nengo mag gik mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag okwach kich ma Machakos omako kendo geng'o ne achich mitudo gi nek mar Faith Muweni majegni 35 mane otimore gweng' ma Kalama. Harrison Mutesia jegni 45 ma en chuor mosenindo kendo achich maduong' nek ne ondhi e kinde mano temo kawo ngimane otieno manyoro e od koyugi moro Mlolongo. Kata kamano ne orese kendo ring kode kar thieth ma Kitengela sub county. Kapisas mar okwach kich Simon Kithaka ne oyango meko mare tok temo mare mar kawo ngimane nego Luanda. The suspect by the name Harrison Mutesia Moiva, a male adult Kamba, age 45 years, was arrested after he committed attempted suicide at Mlolongo. I want to assure members of public that he will be escorted to court on Monday to face justice. We wish to thank members of public who have helped police with the information of his movement and finally his arrest. We encourage members of public to continue working with the police and will be able to assist them every time they are in need. Obile gweng' ma Gatheri e county ma Meru ndhi achije auchiel matudo kod kweth mar njore mal Al-Shabaab. Wachore ne achije gono e piny Ethiopia kendo giyudo chandruok ma tudruok kata twak e dho Kiswahili kata Kiingereza kodine gi tesendo bila mana nyuki ka geno chwal gi e nyim doho. Jodito manie sekta makedo kod lwenje mag kit chwech koro dwaro ni piny owacho ma pacho kaendi oger kuonde jot kata centers kama jogo mochoche ratiro margi nyalo boroe kata dakie. Ero mokwongo mabagie magawa moro e buru Nairobi. Giwacho ni mano e yo makende minyalo res godo nyithindo kaachiel kod joma dongo makale lwenje makamago ka jaod bura ma Nairobi Esther Passaris mano yore romo nowacho ni ber koger kuonde jot makamago kuonde chung od bura duto mayudore e pacho ka. Ober ni piny owacho oseikore masiro kuonde jot makonyo jogo makale lwenje mag kit chwech kod udi. There are various challenges facing the national government and county governments' efforts in creating safe shelters. For instance, the government rescues but has no shelter for that purpose and therefore refers survivors of trafficking to the existing non-state shelters. The main goal of this conference is to enhance interactions among service providers, victims and stakeholders, and to promote dignity through shared experiences, policy advocacy, mapping and support for victims of child labor, forced labor, gender-based violence, human trafficking, and other violations.
This conversation that you're having today, I mean, it's the first, and I'm so honored that I'm the woman rep, and I am here with you. And if we do it right in Nairobi, the entire country will get it right. All right? Piny owacho yando lando ni ji nyalo dhi ute lamo kar rombgi. Kata kamano jo kanisa ma Jehovah Witness mong'ere kaka joneno kore kaikore mar dok e lamo ma ching giko dira. Kuom higni 2 gisebedo ka gibago lamo mane yor mbui. Kaka Sharon Ng'ao lero, jok ma geno dhi ute lamo pod oketnegi chike mar thiro landruok mar tuo mar COVID-19. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Muoch mar midhusi mar corona norocho ngima dhano e piny mangima. Ka Kenya nolando tiere mar COVID-19 e pachoka, piny owacho nokawo okenge mang'eny mag gayo landruok mar midhusino. Ute mag lamo bende ne olor kuom thuolo malach. Kama serikali, sisi tutafanya lolote tuwezavyo kuhakikisha kwamba tumelinda maisha ya Wakenya. Kata kapok ne sirikand Kenya oloro ute lamo, joneno mag Jehova malemo e din mar Jehovah's Witness nosechungo romo ma aching kaka yo mar thiro landruok mar coronavirus. Duto ma ochokore ka biro ng'eyo ni Jehova ok resgi gi ligangla kata gito. Joneno ne timo lamo koda rombgi duto kokalo e yor tudruok mar mbui. Ng'eni Zoom bende tiyoga gi network. Koro seche moko bende network chocho, koro oko ng'eni iwacho ang'o. Kata kutudri gi oweteu, ichiwo duoko, ichiwo paro kuom wach moro. To jogo oko winji, to intikia. Idhi adhiya nyime loso kare iloso kendi. Mago koro gik ma nomiyo wang'eyo ni kare Zoom ni kionge network koso kata ka bundles meki orumo kapod ni dier chokruok mano tilal. Zoom osebedo gi challenges mang'eny. Nitie jomoko manyocho batisi mapok waneno kata gi wang'wa wagombo nenogi nikech otisgi e kinde corona ka. Koro wagombo romo, wagombo nenre kanyachiel, kowete gi nyiminewa kanyachiel kaka ne watimo chon. Nikech king'iyo Zoom bende challenges mosebede Zoom, iyudo ka owetewa gi nyimine moko nyocha ok nyal donje Zoom, nyocha gina call conference. Koro neno gi tek, iwinjo duondgi to ok inyal nenogi. Mane omiyo wagombo romo mondo wanegi wang' gi wang'. Kuom thuolo mar higni 2, joneno mag Jehova kata Jehovah's Witnesses pok oromo achiel kachiel kalore koda midhusi mar corona ma bende nomuoch e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono timo limbe e achiel kuom halls magi ma bende nitiere kambi Muru maendi e gwenge mag Kibera. Ka bende odiochieng' ma kawuono gitimo mana ler, ka bende gitimo hikruok ma koni kod kocha manero mar chako alam margi makende e dwe mar 4 machiegni kendo wadonjo ane gima gitimo. Joneno segombo romo to nenore ni kata ute mag lamo bende osebedo ka rito joneno. Weche koda luo kodhi nyime. Ka joneno bende geno chamo chiemb chuny ma aching Jumapil mokwongo mar dweni. Ok wasebedo ka waromo gi owete gi nyimine wa aching. Wasebedo ka watiyo gi yore mamoko kaka Zoom gi telephone conference. To sani amor ahinya ni omiwa lendo ni chakre tarik 1 mar dwe mar 4 wabiro chako kendo romo aching. Kora mor en mor mokanyal pimo. Onge exact words manyanyiso go mor mamorgo. Kane wawinjo ni koro wanyalo romo aching. Romo gi wadwa aching kachiel gi romo kode Zoom kata teleconferencing ok wanya wacho ni gichal. Tend Jehovah's Witness pod orido chike magayo midhusi mar corona e seche ma koro gichano duogo timo romo ma aching. Kata bed ni piny owacho osembeko chike makamago. Wahero luwo chik sirkal. Kuom ranyisi, joma osechanji kende ema warwako e chokruok. Kendo dwarore ni girwak mask kata buog rombe.
Kendo sani waketo kuonde logo kama opogore opogore, kendo wan gi chenro mar yweyo gi yath kuonde ma ji mulo ahinya. Geno magi eni romo ma aching biro tego yie margi, to onge thuolo ma giweyo ne landruok mar midhusi mar corona. Sharon Ngao, Ramogi TV, Nairobi. Kwani pesa hiyo serumo ma jomoko seduoge papni. Boda emutinga mbele takao ginene mkokoteni tapiele ginene TV. Koro gin gibiro convoy giluonge akano baro gimwalo akano donjo gimar. Ma engine mar TV. Ma satellite ma kidio ni to sim. Kidio ni School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni koro dhi weche goeko mag tuke jaloch nyadiriyo mar gold e Olympics to kod Kenya mokwongo modonje ng'wech kaka yor tich Kipchoge Keino. Otieno manyorno mimich mar higa mag 2022 Super Brand Personality of the Year kod Super Brand East Africa e chenro mar mich manobaga Nairobi. Super Brand East Africa ne odhialo kembe mwandu kod elni 40 matimo makare nyasi manobage magawa mar trademark Bo ma Nairobi. Nyasi no ne obag ne mwandu kembe to kod helni manotimo makare karago ne midhusi mar corona ne ogoyo tach kane ochumich ne kembe mwandu to kod helni mag Tanzania, Kenya kod Uganda. It's possible to build a super brand from a passion, from a talent, from a skill. Kawadhi nyime ker mar FIFA Gianni Infantino to kod joma bago tuke mag World Cup ne otwako jokanyo kata delegates motelo ne draw mar World Cup madhi nyime gi laksechegi. Manager mar England Gareth Southgate kod kocha mar Sweden Murat Yakin ne gine kin jogo mano yuoro ka giduto giwacho ni gidwaro mondo timbe to kod jara magi obed kod kinde makare e World Cup. Timbe 29 gi sani okete draw kama moko adek mapoko ngado tiyo biro yango negi group magi biro donjoe. Drone Roma World Cup itimo gi lakseche gi wageno ni kango chopo kanyo weche manyien ma sa adek maru imore. Ango nyalo nyisi to timbe mag Afrika odonjo e grube machal nadi. Kaodhi nyime tim Kenya marwa Keini kod yawuoyi matugo tuke beach volleyball noduoge pacho kaendi bang' yore tuke mag African Commonwealth Games qualifiers manobagi boma Accra, Ghana. Timbe ariyo mane oter kod piny Kenya tuke go nokoso thuolo mar achiel kachiel mar dhi tuke mag Commonwealth mibage boma ma Birmingham, United Kingdom giko higani ka tim mar yawuoyi notiyo ke thuolo mar 4 ka Kenya otiyo ke thuolo mar 3 tok joloch Ghana. Thuolo mar 3 nokaw kod Mauritius. Tim Kenya marwa Keini pod nitie kod thuolo mar yore tuke mag Commonwealth kata doko ni ne gitie ke thuolo mar 3 ka nyaka koro gibed kod tuke maber kendo mako thuolo maber e chung mar timbe mabeyo e pinje mag Afrika. We have a system that is used to arrive at a given position, and this depends on the time, the points given
because of the tours that we have. And in Kenya, we have had 3 tours, and we believe out of those tours, we're going to add up the points and still be able to know whether we shall represent this continent in Europe. En kanyo sa achiel gi dakika 46 erokamano kuom bedo koda e chenro mar ang'ich welo mano ikone weche manyien mopogore opogore motimore e pacho kaendi kamoting'o mago mag tuke mag siasa kod moro amora mabende bedo gi chenro mar ikone mesa makawo weche manyien odiochieng' ma kawuono. Watudre kanyo koromo kendo saa 3 e chenro mar Oimre mobekelne weche manyien moko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Adhiambo.